Asante sana Bwana Kosi. Wacha kwa dakika moja tu kabla nipande ngazi sasa. Niwalete wale directors wawili, Bwana Nathaniel Uma moja, alafu wachio Mulo moja, alafu nipande ngazi sasa. Nathaniel yuko wapi? Yes. Mana kamano jafombo marwa Eric Owenga ni kanyo no kendo koro wamiye thuolo mondo nyiswa ni to ang'o mosebedo kadhi mbele to ang'o mosewachi e twak makamano. Eric Owenga, kinyalo winja, inyalo nyisowa ni to chenro mar nywando duond bura mar UDA gi ANC ochopo kama nade? Awinji maler ahinya Milton, mana kaka iwachono abiro nachiel kachiel kaok e karuma galamoro ma Bomas of Kenya kuma gie sani jokanyo kata delegates mag duond bura machon kata mar ANC gie sani koro romo. Gima timore odiochieng' ma kawuono Milton en ni tok duond bura mar ANC tarik 17 dwe mokalo chopo e kar jot mar ker ma Nairobi kendo gi bano duond bura margino ka gidonjo e mano mar UDA mabiro telnie kod jatend piny William Ruto. Odiochieng' ma kawuono gima dhi nyime en ni jokanyo mag ANC go ma ok oting'o Kenya duto te oromo ka kendo koro gitwak e wi paro manokawo tarik 17 mar funjo duond bura mar ANC no. Koro odiochieng' ma kawuono ne gitwak e paro no mar chopo winjruok achiel no okang' manokawo no en mowinjre kendo gisiro lwedo ni duond bura mar ANC koro e funjo mondo oti tich achiel kod duond bura mar UDA ma bende telo kod jatend piny William Ruto. Koro gie sani en gino ma gisechopo winjruok ni mano en okang' makare kendo koro gisedonjo gisebedo achiel kod duond bura mar UDA. To gima ne wawinjo ka kowuok kuom apisas madito mag ANC kama oting'o ogai mar duond bura no, mano gavana ma Malamu Migosi Issa Timami kaachiel kod jagoro mar duond bura no Omboko Milemba, giwacho ni magi duto te gitimo kaluwore kod ni en chenro mar geto higa mar 2032 mano bang' ka jatend piny masani William Ruto biro rumo. Emomiyo gikawo okang' ma kamano en mar chenro mar ng'iyo mbele ka ging'iyo ni samoro bang' ka jatend piny William Ruto osewuok to koro biro ka bende donjo margi e UDA Kenya koro biro migi teko maneno kaka ginyalo go mbaka kaka ginyalo bedo gi ikruok maneno kaka bende chieng' moro ginyalo kawo tend piny kokalo e duond bura mar UDA no. Mano e gima gitemo wacho ni emomiyo ne gikawo okang' ma kamano. Bende gitemo wacho ni magi duto te gitimo mamde gimi jatend piny masani William Ruto teko mar tiyo makare kendo miye mijing'o maneno ni kokayo yiero ma higa mar 2017 bende obedo koro bende en kod sir mapek mokalo. En okang' ma bende moko kuom josiasa mamoko osebedo ka semo kalo ANC kuom loro chama margi to gidok okang' ma kamano giwacho ni ging'e gimomiyo gitimo kamano kendo en gino mabiro konyogi giwegi e tielo mabiro. Inyalo paro ni bang' ANC ka nosokawo kama Milton mokuom lemo mane jotelo mag ANC omako duond bura mag ANC ko chande koro kendo kokoni osefod gi lemo moko. Wanyalo paro ni gie sani Omboko Milemba osefod lemo matin e UDA kokoni mobiro mako ogai mar duond bura no mano Issa Timami bende koro dhi bedo jalupa duond bura mar UDA ma gidhi bedo lemo achiel kod Ngire Kindiki ma bende en jalup UDA. Koro gin lokruok mosetimore ma gie sani onyacho ni koro kawuono duond bura mar ANC onge kendo koro gin e UDA gima odiochieng' ma kawuono giamua kamano Milton. Erokamano ahinya Eric Owenga, achiel kachiel kowuok Bomas. Mano Eric Owenga kaleronwa wacha keto e paro achiel kendo riwruok mar duond bura mar UDA kod mano mar ANC. Ka wadhi mbele en ni jodak e gweng' mandiwa e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori ywago nok mar pi kaachiel kod apeyni maricho ka koro gidwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori okonygi e tieko midhiero no. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Gweng' mandiwe ward ma North Kadem e sub-county ma Nyatike en achiel kuom gwenge mathoth e kaunti ma Migori ma pod gantie kod pek e yudo pi maler. Thoth oganda to enye joma mine e gweng'ni ma Ndiwa e sub-county ma Nyatike mondo chiew kinyi
mar ka sa 11 ka giwuotho mabor ka gimanyo pi. Mine kawo kinde mar seche 2 kod seche 4 ka gimanyo pi ma bende yudore mana e dago achiel ka achiel kod pi achiya. An miyo modak e wi malo pith Kamboro malo. Pi waonge godo e gweng'wa ka wan magi sosa achiel mar pi manie Ndiwa Center. Okonywa gi pi, omany kaka yudonwa pi e wi got mondo wayud kaka wakonyore ya gavana. Naomba sisi wote tunalia ya kwamba hatuna namna ya kupata maji. Maji tuko nao shida. Na jinsi ya kupata mboga pia imetukalia ngumu, tujua tuna vile tunasafanya irrigation. Mary Odege achiel kuom jodak e gweng' ni Mandiwa wach nigi mondo chiew mondo eka giom pi e dago achiel gwigigo ma bende giriwo kod jamni. Kama ntiere no pi onge kendo wawinjo marach ne pi ma wachiewe sa marach. Mikayo dewa ni nok mar piny mikoro osethiro kata chenrogo mag somo mag nyithindgi nikech jopuonjre ka wuok e skundego mag midhiambo koro gikawo kinde mathoth ka gimanyo pi luok. Wan kod nyithi skul madhi e skul moro ni St. Jacob Kolanya. Sikunduno onge pi. Ma nyithindo e sikul otieno to kata kaka nyathi nyalo luokore onge. Omiyo nakwa gavana ni kamoro amora ma entie oyie mondo konywa, wawinjo marach. Singo mane ogol kod ten kaunti ma Migori e bwo tend gavana Masani Chiliako en ni gidhi neno ni pi obedo ndawo mok ng'eny ni 500 kowuok kuom dala ka dala ka bende singo ni pod oganda rito. Ka opogore kod nok mar pi, jodagi mag Ndiwa bende koro ywaga peini maricho ma bende giwacho ni sani thiro chenro maggi mag nweng'o. Yo moro ni kama owuok Ndiwa kae ni kadhi odiyo. Yorno rach ma ok nyalo luwore ka koth ochwe. Koro wakwayo ni kaber to gavana obi mondo winji sida ma wan go kaka jogene mano yiere mano gone ombulu. Jacqueline Manasi wacho ni nyithindgi bedo kata kod pek e chopo skunde nikech rach mar apaya madhi e skunde go. Angalia upande wa barabara. Sehemu ambayo tunaishi ni mlima juu. Magari yakitembea huko yanaanguka kila wakati. Atuangalilie. Tunalia tena upande wa shule ya Naro, haina barabara ya kuingia shuleni. Wakati wa mvua watoto wanasumbuka na matope sana. George Juma, Ramogi TV, Migori. Od bura mar Senate osingo mar pingo paro manyien mochwal gi duol mar rango pok mar omenda pacho ka mageto medo counties omenda maromo siling bilion 30. Od bura no yango ni paro manyien no nonego keti e tim e iko omenda mabiro. Koro biro weyo counties 31 gi nok mar omenda moheo bilion 12 kaka kamano counties 7 mayudre nyandwat ma Kenya biro yudo medruok mar omenda gi bilion 7. Senator ma Migori Eddie Okech yango ni duol no noyiengo pache e weche 4 motenore kamoting'o kwan mar oganda, lach mar counties, yuto kaachiel gi chan ma jopiny kale. Jakom maduol no Mary Wanyonyi kane twag gi jofwambo e kinde giko romo manokelo kanyakla senators ma pacho ka e boma ma Naivasha osingo ni onge kaunti mora mora ma biro yudo lal mar omenda e chenro manyien no. Is 9%. Under the second objective to share revenues equitably to address economic disparities and promote development, we have the parameter of poverty at a weight of 14% and income distance at 13%. What's happening is if you use the new parameters versus the that parameters which were sector-based, we have a little issue because most of the that one counties are losing money, of which I don't know how CRA expect the formula to sail through the Senate when that one counties are losing money. But now the question that we have been having is how sure are we that we'll be able to get that CRA is going to get a 30 billion to stabilize so that no county loses? They have claimed that the parameters that they have chosen them on the basis of trying to use some data, but they've also claimed that data has been a very big problem for them. For instance, if you look at all the functions that we have in the country, what we call devolved functions, they say that they cannot look at things like roads or health access because the data is all not compounded. Sirikal kaunti ma Siaya ochako ayanga chenro mar miyo jopuonjre matindo chiemo e skunde mag ECD e neno ni gimedo ndhadhu e somo e kaunti no. E kinde epo ayanga ma chenro no e skund primar ma Siala Kaduol mayudre gweng' mag Mwagai, gavana ma Siaya James Orengo
oyango ni gibiro chwalo ne jopuonjrego nyuka moting'o ndhadhu duto maber ne ngimagi e kinde ma gidongo. Orengono dhi nyime kowacho ni sirikalno biro bedo ka keto bajet e chenro mar chiemb jopuonjre higa ka higa kendo neno ni jopuonjre omi jip mowinjore kapod gitindo e bero weche mag somo e kauntino. Koro feeding program ne uru ni wan kane wachako wach ma feeding program nowacho ni ng'at ma 45 nyuka mabiro kae ni gik ma donje nyuka ni kaka mchele, iye kanyo nitie mchele, nitie soya bean, nitie bel, nitie oduma, nowacho ni nyaka wuok Siaya kae. Neni ochele ma usonga, adego usonga, moa Siriu. Jojo waluro no chele no ematiyo in feeding program. We are going to partner with the county government in that 99% of the ECD children are actually hosted within our primary schools. This is a program that we have discussed and would like to congratulate the county for making this a priority, since as a Ministry of Education, we take that feeding the children not only improves their health, but also goes a long way towards improving attendance in school. A spiral effect in the sense, Nintendo limedre ECD, to one, kakorojo primary nwange, the primary, koro de nwango the whole population mar ECD, manyo malo ganyuka, sama podugi paron primary benyuka ntie, one wango the number, to koro pesa woku Nairobi capitation, to skundi mag primary begere kanyo. That is the ripple effect. Piny Kenya pod dhi nyime gi chwalo obila e piny Haiti e chenro mar kelo kwe e pinyno, ka moko kuom apisas mag obila momolo e pinyno ero dhi konyo jowetegi mosebedo ka ogo tach kono. Kanowuoyo e kinde mano obila mamoko wuok e pacho ka dhi e piny mar Haiti, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nolero ni riwruok mar pinje duto kata United Nations pod dhi nyime gi siro chenro ma kamano mar neno ni arita oduoge wang'e e piny mar Haiti. Gie kindeno, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ojiwo obilago mondo dhi oti tich makare, kowacho ni obila mano otelo kendo dhi nyime gi tiket arita e pinyno osetiyo tich maber. Kuom obila 144 manodonjo e piny Haiti okinyi ma kawuono, 20 gin wakeini. And this cause is already supported by UN and countries that have volunteered themselves to support you. So contrary to the news you might have heard around here, your support is guaranteed and already is in place, not just by many countries in the world, but also including the United States. There are colleagues of yours who have gone before you, and they have done a good job, and they continue to do a good job. They have demonstrated the best that the service has, the best that the country has, and as you join them, you have people who have walked a path that you'll be able to follow through. As you leave our country to Haiti, you are going there because of that very, very important mission. We are looking at the global peace. That is the reason why you are leaving Kenya to Haiti, so that you can be able to go and join hands with our colleagues there and ensure that that state is safe and secure. Sinamna hiyo. Rowere kaunti ma Mombasa idwa ni mondo wuog oko mondo kaw hola mar Youth Fund mondo mi gidongre godo gin giwegi korka weche mag ohala. Marien bang' yangore ni thoth rowere pod ywago thuolo mag tije kata obedo ni ginyalo chako ohelni mopogore gin giwegi to chutho ka gichuogo girube. Kanolose romo manokelo kanyakla rowere mosekaw hola makamago, jakom mar agucho mageto rowere midendo ni Youth Fund Mombasa Fatuma Bariani ojiwo rowere ni mondo kik luor kawo pesa ni ma nitiere chenro ma tiegogi e wi ohelni ma ginyalo timo. E sechego moko kuom rowere opuoyo chenro makamano ma gikoni oyawo wengegi kendo gidhi nyime kod timo ohala bang' kawo omenda mar Youth Fund. From 50,000 ya kwanza nilijenga a stall nika rent, after that nikaingia katika nikaona business ya maji ya azini ina benefit kubwa,
So the next nikapata 100,000, nikanunua tank, nikaanza kuuza purified water. Ile wakati tuligundua kuna youth fund, tulikuja tukaomba loan ya 2 million kwanza. Ndio hapo pia tukasaidiwa, na wakati tunaomba loan tukapewa mawaidha vile pia tunaweza endelesha biashara ikakuwa kubwa. Tukaweza kuendelea na biashara ikikua, tukahama kutoka wireless tuka invest more fiber. Mambo ambayo tunawafunza katika training ni jinsi ya kutengeneza proposal. Kijana akikuja hapa anakuja na proposal yake. Ile proposal tunaiangalia ni biashara gani anataka kufanya. Tunampatia wasia ama tunamueleza hii biashara vile atakavyo ipeleka. Lakini pia vile vile wakati wanafanyiwa training tunawafunza jinsi gani wataandika proposal, kwa sababu si youth fund peke yake itakao wasaidia upande wa biashara. Erokamano ahinya kwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago, to kapok wadhi e yweyo, moko kuom ote museoronwa ka. Pascal Olajo kod Pauline Pascal wacho ni winjo Ramogi kaachiel kod Emmanuel Oluoch mar Miruka kod Peter Oguya mar Nyasore. Ote ni walam ne piny Kenya. Kaeto Ajos Wuod Otuoma wacho ni aneno Ramogi TV maler kantiere Kwabuayi, Homa Bay County. Gisani aneno Habari Mos kod Baba Paul Otuoma kod Mama Judith Otuoma. Kaeto asedonje chenro oro donze kod macha yore radio kocha. Kaeto machielo bende wacho ni amor gi Ramogi TV kan Sega, mano Nevo George. Kaeto Ramogi TV wawinjo lendo kendo waneno maber ki jaoda Silvia Nyasiaya. Pole kwa kifo cha Mbotela an George Luga Maralego Umaje. Machielo bende wacho ni waneno Ramogi TV yo makare. Pastor Mondi Otiche mar Gemo Nyinyore wacho ni gineno wagi Archbishop Odhiambo Gura Olo Oyanda. Ramogi agoyo na nyuola mar Leonard Mbotela Musahinya ano Saiboga Kani Kondele. Kaeto mogi kanyo Sara Singanya kwa Rodongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho na sedonjo kaka pile taneno migago mos kaka saa sudo. Nyakwa Ramogi kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Ne en in emani kao necklace eloka mara kasto bange ini hangode ni hakai. Raj, wokode. Seher, en ngano? En Kushi. Kare onge wach. Nango Kushi? Koro gisani waduto dani mondo bed jomotang' winjo gima wacho. Nikech sani wane oda nyuola joka gil. In kikita mule iwinjo. Weri kode ya kumaraj. Weri kode. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a
burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Machiegni kendo. E kedo kendo neno ni otieko weche mag tero joma nyiri nyangi karomo higa mar 2030, piny mar Ingereza komakore gi jokanyo mamoko yawayanga kar thieth ma bende en mokwongo e Afrika e kar dak manen kare mayudore e kachung'ol bura ma Narok East. E kinde manotimo limbe e kar thieth no mamuonyo siling milion 10, jalup jambetre mar piny Ingereza e piny Kenya Leigh Stapfield opuoyo tiegruok ma jopuonjre yudo e wi kedo gi weche mag nyange ma jok manyiri. Jatend migawo mar weche thieth e kaunti ma Narok Anthony Nomonguk oduoko erokamano kuom chenro ma kamano kendo nyiso geno mare ni oganda jo-Masai moloyo to joma mine biro yudo resruok e kar thieth manyienno. Lipot yango ni Narok East ni okang' manyime weche mag tero joma nyiri nyange gino mosebed ka keto ngima jok manyiri kamarach mokalo kata obedo ni sirikand kaunti no dhi nyime gi manyo yore minyalo tiekgo chenro. Challenge on FGM is if we were to carry on at the same rate, only 1/3 of women and girls affected by it have been treated so far. So to prevent it, we need to move 27 times faster than we have done to eradicate FGM by 2030. As being the Maasai people who prominently occupy Narok County, have been practicing FGM for so many years, and we know with this initiative we'll be able to have a preventive and even response. All women who have undergone FGM have one form or the other of complications arising from the female genital mutilations. It is important for all medical staff to be trained on FGM-related issues in order to prevent loss of lives and loss of income to the community as a whole. Jokanyo mopogore kamoting'o jotelo mawuok e od bura ma Kisii owuok oko kendo kwayo jopiny mondo nywak lwedo e kedo gi weche mag tero joma nyiri nyangi ka giyango ni sani gima kamano itimo apanda. E kinde mane gitwak gi jofwambo e boma ma Kisii bang' romo manokelo kanyakla jokedo makedo gi weche mag nyangi ma jok manyiri, jochiw thieth nose kuom chwalo weche mag nyange mar joma nyiri ka wachre ni gisebedo ka gitiyo machiegni gi anyuola mopogore opogore e ketho ratich nyithindo manyirigo. Kaluwore gi ripot mowuok e migawo mar thieth e kaunti ma Kisii, en achiel kod nyamira gin moko mani ong'ala ma mbele e weche mag tero jok manyiri nyangi. GBV is a violation of human rights. GBV is a sin, and it must be condemned with the strongest term possible. And we must understand that it's not only a women's issue, but it is a community issue. Ukeketaji umekuwa ukifanywa pale kitambo na wamama, lakini sasa hivi kuna nini zimeanza kubadilika, wanafanywa bado lakini wamefichwa. So sisi kuja pamoja kwa civil societies na nini za serikali mingi ni sababu tushikamane, tuwe pamoja ili yale ambayo tuizifikisha serikali pia ifikishe. Wanaume uzuri sisi kuja hapa pamoja ni sababu sisi ambao hao watu ambao wanachukulia kufanyia tohara ni wadada zetu, ni mabibi zetu wengine, na sisi ndio wengine tutaenda kuoa. Hiyo mambo imepitwa na wakati. So kwa saizi hatutaki kusumbua watoto wetu wasichana, kuwapeleka kwa grandmother ama kuwapeleka ng'ambo kuenda kuwafanyia mambo yenye hayatakikana katika hii nchi yetu. Wacha watoto wetu wasichana wapaki vile wako ndio maisha yao iendelee vizuri. We are saying that the nurses in the hospital, the clinical officers, everybody else has a responsibility to make sure that at least if they must do circumcision, they're allowed to do it on boys and young men. But the girls should be spared. Jodak makambi Simba mayudore e gweng' ma Laikipia East ywago monj mag liech mosebedo ka monjogi
kagiwacho ni gikale lal mathoth kendo gidak gi luoro kaluwore kod monj makamago. Jodago oseo sirikal kuom remunjo ywakgi ka giyango ni gisebedo ka gikwayo sirikal mondo konygi mondo olos chiel manokethore alworano mar Umuruti mondo geng' le mag bungego, to kata kamano ywakgi pod ok onyago olemo moro amora. Jopur makono bende ywak ni pok giyudo chudo moro amora bang' kane gisebedo ka gikale midhiero manikelo kod liechgo. Ndovu imetusumbua usiku hatulali, hata tumefutwa kazi wengine. Sasa unaona hivi venye imekaa, hata utajiri mwenyewe hawezi tulipa, anasema amekopa maloni. Hata wengine anafanya maji huko bado hawajalipwa. Sasa tunaomba serikali atusaidie, sisi tuko na shida sana. Ndovu ni kali, ukienda kumfukuza inakurudia kwa mwili, inataka kukumaliza. Sasa tutafanya nini ama tutaenda wapi? Itaharibu mimea yetu, unadaiwa na loan, watoto wanakuangalia pale, alafu ndovu inakuja kuharibu na hakuna kitu faida inatupea. Huwa wanasema kuna tourist. Sasa tourist gani inakuja kutuharibu? Sisi hatuone hiyo mambo ya tourist ya kutusaidia. Hii idara ya KWS minister tunalia kwa sababu nafikiri hiyo idara lazima kuna pesa zimetengewa. Ukienda kulia kupiga ripoti unaambiwa hakuna mafuta ya gari, hatuna askari ya kutosha. Kulala hatulalangi. Unalala masikio ikiwa unasikiza. Wanaume wetu wanashinda nje wakiwa ni ma security. Tuko na changamoto sana. Serikali watusaidie. Jagoro maduong' mar riwruok pinje United Nations Antonio Guterres okwayo twak ewi lweny mantiere piny DR Congo. Kwayo makama biro e kinde mar riwruok mar pinje Afrika ma ugwe kata East Africa Community kaachiel gi mano mag pinje mag Afrika ma milambo SADC ochako romo margi odiechieng' ma kawuono e piny mar Tanzania. Guterres okwayo pinje mokiewo gi piny mar DRC mondo mi luor kiewo mane oketi mag pinje kowacho ni nyaka to koro lweny mosebedo e piny DRC rum. Nyaka lweny ne muoji e kind sirikal mar pinyno kaachiel kod kweth mar M23, ji maromo 2,300 osewito ngimagi e boma ma Goma. Guns, stop the escalation, respect the sovereignty and territorial integrity of the Democratic Republic of the Congo, uphold international human rights law and international humanitarian law. There is no military solution. It's time for all the signatories of the Peace, Security and Cooperation Framework for the DRC and the region to honor their commitments. Achije ariyo mag kuo mosebedo ka sando ngima jodak ma Machakos County gikone to rwaki e rumande jela ma Machakos GK Prisons bang' tuo dhogi kendo tamore yie keth ma itudogigo mar kuo. Vincent Avagal Wasalano kod Purity Koki mobila osebedo ka luwo ndachgi wachore ni gin moko kuom achije 4 mosebedo ka wuondore ni gin jowuoth e apaya mochimo Mombasa ka bang'e no to gibwogo ngima kendo kwalo mwandu mag jowuoth. Achije ariyogo nomaki e kadak Matasia e boma ma Nairobi kapok nochwalgi e doho ma Machakos e jim jang'ad bura James Ombura. Dono e kinde motelo noseweyo achije ariyogo gi rambun mar Sh300,000 moro ka moro. Kata kamano jang'ad bura noduogo loko pache mokwayo ni mondo timne dinnegi kapod nonro dhi nyime. E weche mamoko en ni Joyce Munae mawachore ni nonegi gi jaode kendo ringre ong'adi e kidienje mopogore opogore e kadak ma Huruma jumbe ariyo mokalo ne oiki otieno manyoro e dalagi mantiere ka chung'od bura ma Mwingi Central e kaunti ma Kitui. Lit Kikuyu nokwako ik mare mane obagi saa 2 mar otieno ka jawachelo familia mare Musla Lwangi nolero ni tho mar nyathigi nokelo fuok maduong' e anyuola ariyogo ma miechgi okiewo. Nomedo wacho ni Joyce gi jaodeno nosebedo e keny mana kuom dweche 3 kende kapok nek makoch makamano notimore. John Wambua mane en jaod Joyce nomaki bang' obila yude koting'o ringre minode ogunia e kar dak ma Huruma. Ambao wameuliwa ni wa miaka 16
kijana sijui ni miaka mingapi, lakini wote wanakaribiana hivi, kwa sababu alimaliza shule 2023, msichana alimaliza shule 2023, na wakati huo tulikuwa tunatarajia mtu ambao wataendelea mzuri, lakini wakati walipokaa na kijana, hii mambo ilikuja kustuka, tukaja kustuka kwa sababu tulionelea, hatukuwa na hiyo kutarajia. Sasa mimi nasema kwa hii watu wanajiita Gen Z wakae mzuri na wajue warudishe maisha nyumbani na waone njia gani ambao wanaweza kuishi, ambao inaweza kuja kuwa watu wasima kama sisi. Jodak gi ja ohala e kar dak mazima mane kaunti ma Nairobi ywago lal e ohandgi kod mwandugi bang' oyieyo monjo kuondegi mag ohala. Johalago lero ni moko kuomgi osechungo timo ohala bang' monj mar oyieyo makoro ketho mwandugi magiuso ne jopiny. Gikwayo migawo mochung' weche mag alwora e kaunti ma Nairobi mondo ketie ler e odundu mag pi mar tieko oyieyogo. Ungekuwa kuna kabro kwa sababu kabro haita. Nyanya zinakaa mtu. Zinakula avocado, zinakula nyanya, zinakula bananas, zinakula mayai. So hasa wafanyabiashara hakuna kitu wanafanya. Cause hata ukiweka crate ni kitu almost 6,000, but unakuta imeharibu, zinavamia kwa crate moja, unakuta umeuza nyanya za almost 1,000. At least kukue kusafi kidogo, vile panya ni mingi. Panya ni mingi, vile hata ukileta pusi yezi nini, yani yezani nazo, hata pusi yenyewe inaogopa hizo panya juu ni mingi. Nimejaribu kuwekea ndawa, nimejaribu kuweka mitego na haisaidii. Na kama ni usafi, tutengenezewe hata huku kuzima. Tuwekewe kabro, at least na hii mitaro itolewe hii uchafu. Tuone kama hizo panya zitaishaisha. Nok mar pio kwako skul nyiri ma Moi Girls Sindo e kar chung'o bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay kendo rocho chenro mag somo. Tend sikulno bende ogolo luoro ni tuoche mikelo gi pige mochido nyalo muoche skulno. Skulno bende kale midhiero mar lal mar sitima ma kinde ka kinde mamiyo gibedo gi luoro e seche mag otieno. Skund nyiri ma Moi Girls mayudore Sindo e kar chung'o bura ma Suba South osebedo gi nok mar pi ma jopuonjre nyalo konyorego kata odoko ni skundno nitie machiegni kod nam Lolwe. Jopuonjre moingo 1,500 e skundeni osebedo gi pek mar yudo pi maler ma ginyalo konyorego nyaka ni masin magoyo pi e skundni kowuok e nam Lolwe kethre, gino machuno mondo giti gi pi matin manokunyo to kotieki gi duol mochung'ne keyo pi e alwora mar nam Lolwe. Chon ne wan gi water pump manwaketo e nam, to nam ne obiro malo kaluwore gi koth manochwe mang'eny ma water pump wano odong' e nam kocha. Then piping manotim be notim e puothe ji, nokotim e road reserve. Koro ji nodhi moketho pipes go, kata ka gigedo to gimuko pipes go. Koro sani wan mana gi pi mane Lake Victoria Water Services nokunyo noa borehole. To borehole ni nogikunye magitieke. Koro skul nonyiewo water pump moketo ema koro watiyogo to capacity, yani pigno ok romwa kaluwore gi namba wa mar nyithindo. Tend skulno wacho ni nok mar pi magisebedo ka gineno nyalo biro rocho chenro mag somo ka tuoche mikelo kod pige mochido bende gin gi luoro ni nyalo muoch ma jopuonjre nikech pige ma gimodho kod mago ma itedonegigo ok beyo kod ngima oganda. County government no promise losonwa wach pi mar mawuok e namno. Ndalo mane loso pi mabiro Sindo kanyo to pok gitimo kamano. Omiyo kata chiemo itedo moleo, nyiewo pi, be samoro wanyiewo pi, ok wanyal nyiewo pi marom, en very expensive. Ginene, omiyo kata nyithindo lewe klas, nyathi ma ok oduokore be ok nyal bedo comfortable kipuonjo. Koro wan wakwayo mana ni ka nitie jok manyalo konyowa, oyudnwa kata mana sola mwanyalo gogo pi. Ma opogore kod midhiero mar pi, bende skundono ni kod pek kaluwore kod wach lal mar stima ma sa ka sa, ma bende rocho chenro mag somo kendo nyalo miyo jomaundu monjo skunde seche mag otieno. Kizingatia kwamba tuna watoto takriban 1,700, inakuwa ni changamoto kubwa kudhibiti watoto hawa shuleni. Wakati mwingine inabidi sasa stima ipotee labda tuseme saa 2. Sasa inabidi
watoto wakwenda walale wapumzike, inakuwa ni changamoto kubwa katika shughuli zetu. The students are supposed to have the e-classes whereby they're supposed to learn from other libraries, from other schools, but it can't happen because we have continuous power outage in school. So the school has to use the generator, but it's not insufficient. So they have minimum learning hours. Jopuonjre bende yogo pek mage kale kalure konok mar pi kod wach lal mar stima makinde ka kinde ka gin kod geno ne sirikand county ma Homa Bay kod sirikal mamalo biro winjo ywak margi mondo chenro mag somo kik rochre skundu no. I really urge the government to kindly help us with this issue of water, especially to get the water direct from the lake to our school, because you get that when the electricity voltage is low, that we can't have enough water. You find that during preps, especially the candidates, we have to study, and you find that when it actually reaches 9 p.m., you get that we will be told to go to the dormitory because we don't have enough light. So you get that this will make students not to learn. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwaramogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye kawuono wamenyo ni jasiasa matuklu Lawrence Akinyi Oile. Oile ne en maneja mar boma ma Kisumo, kata kamano noyangore kalore kod siasa mare kod kaka notudore kod oganda magikone to nochako chiro ma e kaunti no ni Oile. Jata chenro Walter Nyambaga nogoyo mbaka kod familia mar Oile kendo miyowa report. Lawrence Akinyi Oile en jal mane ka iwinjo nyige ka itumo kamoro to nyaka ogwonyi mar gombo winjo mathoth kuome. E gwenge ma Kisiani kaunti ma Kisumu wachopo dala Lawrence Akinyi Oile kendo min ode Mama Susan Oile rwakowa kendo mbaka chakore. E higa mar 1946 Lawrence Akinyi ne onyuol kendo chako sombe mana kaka wuode Eddie Oile pimonwa. Intermediate odhi otimo Kotetne to odhi onuoyo school Kisumu, Central Kisumu, and then from Central Kisumu odhi join Kisumu Boys. Kaka jal mane koro wiye nyaka chak chiemo, Oile ne ochako yore mag menyo. Friday ong'iewo mboga waro mboga kuonde gi kito tero Nakuru, on Monday en e class, en ng'ao chandore. Diamond Trust kano ndike kanyero emotiyo for some while emakoro owe tich Diamond Trust to chako ohala. En gi ohala mar Pontbox Agencies. No import modhi from Kenya ka to tero Uganda. Gini kalatese mag timo printing mano tero ga kuro. Mondo wayud kuku mar mbaka, min ode yaronwa kaka dak. Mare kod Lawrence Oile ne obedo kendo kaka ne en dichuo kendo jatelo machunye ogeno. Oile ne oture gi wach mana kapod en jabank. Mimi nilimjua akiwa Diamond Trust. Alikuwa anafanya huko kwa bank. Nafikiri hakukuwa na maelewano. Akawacha kazi ya bank. Tukakaa hivyo tukateseka kiasi. Lakini akarudi akakutana na muhindi mwingine. Akampatia kazi ya kuenda kuchukua chakula huko Marikiti. Alafu tunapeleka mahali pengine, alitupatia room nyingine ya juu. Tunaenda tunazimwaga chini, alafu tunazipanga grade 1, grade 2, grade 3. Banka la singane gwinyore kod mwandu mage. Ne ochuno mondo Ile kod min ode ogo tamsi mar menyo kendo edir boma. Ahinya to Nairobi. Sasa naye mzee akienda hivi akapatana na watu walikuwa wanaenda Uganda. Mzee alikuwa ananunua hizi cassettes zile za radio. Unaenda unauza siku hiyo na unarudi na pesa zako. Pesa ikaongezeka. Na mimi aliniwachia pesa kidogo na mimi naenda nanunua zangu, tunapitana njiani. Oile ne omako siep kod jochumbu moko mag radio kod cassette kendo ne koro nyalo ng'ado nyaka ele mama ma Uganda mar manyo yoro tonglo. Zamani Uganda biashara ilikuwa mingi na mzuri. Akapata ya kuuza cylinder. Anaenda na Manila paper, ananunua cylinder, anarudi, anakuja inafunguliwa hapo juu, inawekwa ya Kenya, alafu inauzwa. Kalore kod kite mar mako siep,
noyudo chiro mag aguch muya to kod gige luoko mag masinde. Akapata biashara ingine tena huko. Sasa akatafuta duka. Alafu anaenda anachukua hizi chemicals za kuosha nyumba, za kuosha nguo, za laundry yani. Hizo. Sasa hizo ndio alikuwa anachukua anapeleka huko, ameandika watu huko. Kaka jalwano hero nyithinde, ne okelo rowere mamage mondo jot kode Nairobi, kama ne koro ginyalo chieme gojiko. Na akarudi akanambia, Susan, niko na watoto wengine nyumbani. Nikamwambia mimi sina shida, walete tu. Nikaletewa msichana moja anaitwa Jacqueline. Nikakaa na yeye, akanudi akanambia, nilikuwa natoka Uganda na nikapata kijana wangu Kakamega na mimi nataka kuja hapa. Nikamwambia sio shida. Wakakuja. Tukakaa kidogo, nikawatafutia shule tu hapo, ilikuwa ya hema. Ilikuwa tunalipa shilingi 2. Sasa tena tukahama huko Mathare. Tena tukarudi town. Tulikaa na kuwa nakaa mahali huko Grogon huko chini. Sijui kama bado Grogon iko. Badilika. Sasa tukakaa huko, watoto nikawapeleka shule Mudhurwa. Ohile ne obedo kod winjruok kod min ode mondo chakodok chako bedo pacho ni ma ne miye thuolo mar tayo ohelni mage e pinje mag Uganda to kod Kenya. Nikaambiwa enda nyumbani, sijaambiwa ni nini, ati kuna kazi nyingine nataka ukafanye huko. Mimi nikakuja. Nikakuta hapa nyumbani hakuna nyumba. Kaambia mzee, mtu ni mzuri na nyumba. Tulikuwa tunalala kwa shemeji yake. Shemeji yake alikuwa anafanya kwa Water Nairobi. Huyu wa Uganda naye akampeleka tena Nairobi. Akiwa hapo tena akapata mwingine alikuwa naitwa Lona Achieng. Sasa huyo tena ndio wanaenda naye. Na mama ya hawa watoto, huyu Jacqueline na Eddie alikuwa anaitwa Justin Akinyi. Sasa ndio tukaenda, mzee akaenda, anakuja anaenda, na mimi niko tu nyumbani. Bang' nyake ndo ande ne olak, kendo yaro mbim mare. Ohile, kanyakla kod osiepene ne ochako mondo nyumre siasa. Kuna mtu alikuja msiasa lakini sitamtaja kwa sababu bado wako. Akaongea na yeye, walikuwa wanaongea huku kama wanaume, lakini bado anafanya biashara yake. Ndiye akaniambia, Susan, mimi nataka kuwa kansela. Na vile maneno ya siasa mimi naiogopa. Kwa sababu kuna maneno. Kanaambia nitaenda. Sasa ukikuwa kansela si unachaguliwa pia unakuwa meya. Mzee wangu akaenda hapo akachaguliwa. Susan, ekono wane kalure kod jok mane pote dala ne Kamire, kadwaro konyruok mopogore opogore, ikum jaduong' Lawrence Ohile, ne en kod ting' mar rwako welo duto. Kama sasa ungekuja, kama angekuweko, ungekuja gari zimejaa hapa, wale watu wako kwa nyumba, wale watu wamekaa nje, alikuwa mtu wa watu. Mama Susan wacho ni kinde ka kinde, Ohile ne ndhiyo kod sirikal, kalure kod chung' mare motegno, to kendo kedo ne jopiny. Hata kuna wakati alikuja kushikwa, walikuja tu kama sijapeleka watoto shuleni. Na wakaingia, tulikuwa naishi hapo milimani. Mzee wangu hakuogopa. Nikaona gari nilikuwa nishaijua. Kaambia mzee, watu hapa. Na walikuwa wamemshika kama jana. Wakamwachilia, amelala. Tena asubuhi wamekuja kumchukua. Mzee akaniuliza nifanyeje? Nifanyeje? Mimi nikampatia idea nyingine. Na akafaulu. Na akaenda. Lakini hiyo idea siwezi sema. Na mimi nikanyamaza, wakakaa hapo nje. Wakimngoja. Ako wapi anava? Oko ni jok manedore kony kuome, ne thoth monyono nyaka jo miriambo, mane manyo mana jamna. Unakuta hata kuna watu wangapi. Huyu anataka sanduku, amefiwa. Huyu mtoto wake hajaenda shule. Huyu mtoto wake anaenda hospitali. Mtu alikuwa anakuja na kila
na hawa wote mzee atawasaidia. Mzee naweza kuona ametoka na pesa kwa nyumba, na akirudi amechoka, ananiambia Susan, ebu piga akili vile tutakula. Wachore ni kalure kod chuny mar siro oganda e kendo kedo ne joma mine mane osiemo ne kuonde mag yare chombo to kod elni mag chombo omiyo ne ochake chiro maoile. Mzee alikuwa mtu anakuja anamulilia, anamwambia hata sina mahali pa kuuzia, sina mahali, enda hapo. Na hakuwa hata nafikiri akiamka saa hii atashangaa iliitwa Oile market aje. Ni mtu sasa ukikuja kuniomba nikwambie enda mahali fulani, si ukiambia mwingine unamwambia Susan ndiye amekupatia. Sasa ndio Susan, Oile ndiye amenipatia, enda. Oile ndiye amenipatia, enda. Koro kaila Oile Park kano chake. No chako Oile Park for the purpose mar improve the economical situation mar mon ma Kisumo ka juru kech ne gioke kama ginyalo uso. Hele ne kod osiepe moting'o James Orengo, Jobo Mino, Oselu Nyalik, to kende e siasa neno ne en ng'at mathuon e kendo mager ma ok dwar jok manyalo nyisi ataro mar dwach jok Kisumo. Wakina Rafael Ondu ulimsikianga? Nentiere ahinya ng'at manosiepne na Jobo Mino. Jobo Mino was a very close friend mare. There are people like former mayor ma Nairobi nilungo ni ngawa Magic Steve Mwangi neno siepne ngawa no siepne moduogo mako lwete kabisa nen Franklin Bet when he was not even the controller mar State House. Mana few of the example ntiere ji kaka ngawa kendo ntiere ngato kaka Olwoch Kanindo. Ohile ne ochako tuore mos e kata kamano ne ok oyie mondo milase e ute mag thieth. Mama Susan wachona ni nyaka ne hoe miyo yie obedi hospital. Mzee alikuwa na diabetes. Wakati alikuwa na diabetes na alikaa nayo sana, kwa sababu ilijulikana 1986 ama 87, na akakaa nayo akimeza dawa kwa sababu pia alikuwa muoga wa hospitali. Hakuwa anagonjekanga, hata hiyo diabetes imempeleka huo muda wote, haikuwa nini sana. Emba Kamarwa, lwasi mar chuny lit monjoa, wachungo twa kuom thuolo moko matin, e kama Masusan kudore matin, e wi midhiero kod rem, mane jaduong' Oile ni godo. Okone ne gidok e hospital, e kendo kanyo, emane tuo ne omedore. Na nikikuja, mzee akasmile. Nikaweka popo kwa sahani, nikampatia. Nikamwambia atoke kwa hii kiti, akae kwa kitanda, nimpatilie hapo. Akaamuka vizuri peke yake na akakalia hapo kwa hiyo kitanda. Alafu sasa nikaenda kumwaga uji kwa kikombe. Ndio dakika kidogo nikasikia kijiko imeanguka chini. Nikigeuka nikamkuta naye ameanguka. Oile ne ogen kalure kod chuny mare e kaka siro tuke magadhula Kisumo. Nene siasa nyaka football, neno KFF vice chairman, first vice chairman. There are a lot of accomplishments motimo kata mpira. No support, for instance, Kisiano Football Club. No bedo nyaka patron mar Kisumo All Stars. To ere kaka noyudo nying mara Kinyi Ninja? Ninja ni eri nying ni eri obiro kosebedo meya to koro nokawo ga ninji ni nyithindo mane ntiere streets giki. No yengo ne gi dala ne ma official residence mar Kamea Milimani Kuchicho. E siasa mar Oile ne bet kopogore kod josiasa mathoth. Oile alikuwa mjasiri, lakini akisema ninaenda, anaenda. Ndio mara nyingi ulikuwa unasikia Oile gogaji, Oile anapiga watu. Kwero wacho ni Kisumo en marwa, kijoko ento nene frontline. Nyakwa Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. E thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. En thuolo ma koro wakawo yweyo kendo, mak mana ni pod waduogo gi weche tuke, kik idhi mabor. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp,
akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Best yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. To cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo, nikiangalianga venye naweza fanya. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende, machopo ni dwachi duto te magoyo witado mongith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Kai chulo atamalo 40 kende, to yudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende, chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende, wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e nono 722 auchiel adek aboro adek aboro adek, kata inyalo timo order mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Ticha beach kocha kure saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga, kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Mabrother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi mgani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform flani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.